Duokruok mar wach osemuoch wi monj manotimore e chiro ma soko mjinga e boma ma Nakuru e kinde romo mar duond bura mar DCP e kinde ma DCP kod sirikal siemore e wi monj ma kamano. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua manie limbe mare ma ndalo 2 e kaunti ma Nakuru ne otudo jotelo moko mawuok e kaunti ma Nakuru kod tulo ma kamano kothiano ni gibiro dhi nyime gi romo magi maonge luoro ka bende osingo mar miyo romo margi arita. Jagoro mar DCP John Methu ne okwayo jodak ma soko mjinga ng'uono e wi monj ma kamano kosingo negi ni DCP biro duogo kendo kanyo e kinde ma jaod bura ma Nakuru Town West Samuel Arama to kwedo weche moko ni ene mano pango monjno. Not play around with our meetings between now and next year, October 10th. We are on high alert across the country. We have told our teams tomorrow we are in Kiambu to organize themselves and to be on standby for any disruption by goons sent by William Ruto. We have put our teams on high alert in Joro, in Molo, and in Rongai, because tumeona huyu Kasongo was not serious. And until atoe Mukomen kwa interior, goons will be part of us. And therefore, since we cannot leave this country, we just have to protect ourselves. Our constitution makes a clear provision for self-defense. I want to announce that DCP has made sufficient arrangements. The whole night is what we are working on. Across the country, we shall protect our meetings and protect our leaders.